Wang' an Chemelil kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo thuolo marwa ema oserumo. Erokamano ahinya. An katieko daher ma mondo awach ni Arodi ni trust margi kod jopur nolal nikech osebedo ka samoro giwacho ni koth biro chwe to koth ok chwe, samoro gibiro wacho ni koth biro bedo average to koth biro mang'eny. Koro gitemie bedo gi program moro ma ginyalo wacho ni restoring trust and liability, reliability mondo jopur obed gi geno koa kuomgi. Mar ariyo aparo ni mondo aler kane ni wach mar pur kwang'iyo kor lwasi ni mondo wagen waket genowa i koth mok wang'eyo yore maber biro miyo wamedo dhier i gwengewa. Kapo ni governors wa man kaluo nyalo riwre mar mondo gitimie irrigation schemes moko matindo tindo mondo okel lokruok, aparo mano nyalo kelo nyalo derowa mar chiemo nyalo bedo nyalo pong' kod chiemo moloyo. Nikech an asedhi Central Kenya matimo evaluation of a project mane gin go kanyo mane girito ka ice ose melt malo e Mount Kenya to ridre piny to gikawo pigno to gigo kadok malo ewi got kucha to pigno a ewi got kucha ka ridre piny ni ji ma gitimogo irrigation. Kidhi e puoth ng'ato tiyudo ka en gi rabolo ma nyadundo ni kochakre ka nyaka kamoro nono. Kupimo ni ngimane kaka ne en ga chon kod project no kanobiro onyisi ni chon nadak e od baoni sani adak e od kidini. Chon an kod pickup ma koro okethre kanyo sani an kod canter. Koro gik ma mago loko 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 ngima maduong' Dwe mane kabisa. maber pidho niang' higa manyien mondo ji kik yud lal? To koro oa nobed matek kabisa nikech kodhni ok wang'e en penjo moriwo bende ni penjo bwana chande. Erokamano, Kik erokamano. ariambi i TV kawuono. Erokamano, thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Buka Ochieng', jalony e weche mag pur. Kuom in bende kawo thuolo mari mar chopo e studio kae mar mondo mi wasum paro marieka ne jopur e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwangi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa.